Nairobi. Kapod wantiere weche mag odiochieng' ma jotije Labour Day, piny owacho chano keto bilion 2.4 e komenda ni e chenro mar ndiko jopuonj ma oyang kod jatend piny Kenya William Ruto mane loso e kinde nyasi mar Labour Day. Singo mag Ruto e sekta ni mar somo biro e kinde mar riwruok mar jopuonj, to ywak ni ting' mar ndiko jopuonj odong' ne josiasa. Giditho Mondilea. E higa mar adek mar tich mar sirikand Kenya Kwanza, yuto ne sekta mar somo medruok e kwan mar jopuonj ma indiko e yo ma ongirore kod e yor orak. E hik omenda mar 2025-2026, jatend piny Kenya e kinde nyasi mar Labour osingo keto omenda mamoko bilion 2.4 indiko jopuonj mamoko. We are closing the teacher shortage gap that existed in 2022 of 116,000. We have recruited over 76,000 teachers in the last 2 years. And we have set aside another 2.4 billion shillings in this year's budget to hire additional teachers, 20,000 of them, with effect from January next year. Further, the government has allocated another 1.6 billion for capacity building for teachers and another 1 billion for the promotion of teachers. Wach makata kamano pod ywago kod riwruok mar jopuonj ne ok timie e yo ma owinjore. E twak marwa kod jalup jagoro mar riwruok mar jopuonj mar NAT Hesbon Otieno, giywak ni nitie jopuonj mati kapok ondiki e kinde ma jowetegi to yudo tich kendo wegi e pap. Nitie jopuonj ma osebodho ma pok ondiki to chakre ne gidhi colleges kata mbalariany mane gidhi puonjore mondo gitegre weche mag puonj, ne gitieko ma graduate otieko almost 10 years kata kapok giyudo tich. To nitie moko ma tieka ni to nikech ging'ere gi those politicians giyudo barupe kuonde makamago. Mibadhi ma Otieno koni ikelo kod bedo ni imiyo josiasa barupe mag ndiko jopuonj tich. Wawene Teacher Service Commission tijgi mondo gindik jopuonj, to Teacher Service Commission be kik yie gibed twisted ma gidhi gichiw barupe ne politicians ni mondo gichiw barupe gi oko mondo koro gikawo godo gimiluongo ni political mileage ka gichiwo mondo jopiny one ni gitiyo matek ni gindiko tich joma e gwenge gi ma gi represent. We mondo ndik jopuonj odog ne Teacher Service Commission nikech mane tije. Bende riwruok mar NATO ywak ne piny owacho mondo rie weche mag okumba mag thieth ne jopuonj. System okoyie kawo jopuonj, te nitie jopuonj 360 ma gitemo to ok donji. To jopuonj gi ing'ado gi pesa ni. To ka gidhi dwaro thieth to giyud thieth nikech gionge rekod. Koro sirikal onego tim matek nikech mato pesa madhi e kiti mar sirikal. Kiti matek ni jopuonj ming'ado pesa ni sa asaya ma gidwaro services mag SHIF to giyude nikech ywak mang'eny ma wan godo gi ok onego bed ni kanyo ne timore. Nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza donje tich, jopuonj 76,000 osendiki e rang'iny ma opogore. E kinde ma Kenya ikore ne chako grade mar 10 e chenro mar CBE, geno nitie ni lokruok makare ibiro keti kama oriwo tiegruok ne jopuonj. Judith Omondi, Ramogi TV. Ushirikiana kazini ni kujenga Kenya.